Apani Victor, king'iyo samoro kaka dwa ng'iyo yo machielo en ni nitie ga sigu mag din. Din nitie ga nyiego be. Ma samoro ka jadin maru ni oket tenge, jadin machielo cha oket tenge. Gin gik ma samoro kata kuchako goyo mbaka to bedo matek. Koro inyo ka samoro pinje nyiego moko nyalo bedo kopogore kod bedo ni nitiere okenge gi chike moketi matayo AUC. To nyiego ma pinje moko nyalo bedo goro ni ang'o miyo joge mayude, joge moko yude, ang'o miyo joma lamo kama ema yude, kata joma wacho dhok ma kama ema yude moko ok yude. Koro mano samoro manyalo chapo winjruok e kind pinje mag Afrika ma samoro nyalo temo kagima temo dhiro oko tudruok mowinjore bed ni bedo, kata achiel mano owinjore bed ni bedo e riwruok mar pinje Afrika. Kata kamano korka tich, korka ofis to winjore bed ni chenro duto rie kaluwore kod chike moketi. Ng'eni chikegi ikadho gi mana kod kanyakla mar jotend pinje ma sama girado e od buchgi ma koro giluongo ni AU Assembly cha. Koro obed ja Kristo, obed ja Islam, obed ng'ama wacho dho Faransa, dho Ngere, gibedo kanyakla giloso ga chike. Koro chikege ma koro biro bedo katayo AUC. Koro kopogore kod nyiego moko matindo manyalo bedo ma bende nitiere kanyo ma samoro nyalo kelo winjruok moko ni kare kind pinje, to korka tich, korka ofis tapani chike ma koro nyaka doti. Erokamano ahinya. Penjo machielo kae nitie weche mag afuomo manyo bedo mang'eny. Ji osegolo nyaka duoko kaka ji pinje nogo kura. To ma en kura manigo gi siri. Koro ma en bende thuolo maber ahinya mar nyiso jopiny ni wapogo